Nyakwara Mugiajuanga machiegni e nonro mar gazet matai nyinga Joyce Oduora ntiere kae ko jafombo wadwa mano Barack Oduora mar mondo me walid gigo manitiere gazet kata kamano gazet okinyi makawuono Daily Nation kaachiel kod The Standard omiyo mana peka thuona ma piny Kenya olalo mano Raila Amolo Odinga mano nyuol kanye higa mar 1944 kendo koro wito ngimane higani odiochieng' manyoro tarik 15 dwe mar 10 higa mar 2025 ko jahigni 80. Oyawre Barack ichio nade? Oyawre ahinya Joyce, ok achio maber ahinya. Weche maneno kane ka gin weche maber ahinya. Ay mana kaki wacho ni weche mineno ok be ahinya otudore kod tho mano mar Raila Amolo Odinga mano ng'ielo orengo odiochieng' manyoro ka entiere pinyno mar India. Gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard weche magimiyo pek okinyi makawuono otudore mana kod tho mano mar Raila Amolo Odinga. Kochako kod gazet mano mar Daily Nation inno picha magiketo kae ma picha manitiere it gazet mokwongo to ma en picha manitiere it gazet mano mogik mano mar gazet mar Daily Nation kaluwore kod jogo manitiere kod gazet aching' kata mano kawuono koro gikete mar mondo mi onyisa ne picha mar kit lit ma jo Kenya winjo kaluwore kod tho mano mar Raila Amolo Odinga. Ino ka giketo kanyo Raila Amolo Odinga 1945 to 2025. Bathe e tok picha kanyo wang'e ni oganda mathoth odiochieng' manyoro nowuok oko karomre margi ka gintiere kod lit e chunygi ne giywaka. Jopiny moko wacho ni yawa koro wadhi chako kod kure wawito thuon maduong' ahinya e pacho kae. Barack. Erokamano Joyce, en lit malich ahinya ne piny mar Kenya, Afrika to kata mana piny mangima nikech oboke ni oketo hayanga kendo e yo maler ahinya ite mogik to kata mana ite mar 2, 3 to gite moko oboke makawuono nigi ite mang'eny ahinya ka wuoyo e ngima mar migosi Raila Amolo Odinga mane magoro lal godo odiochieng' manyoro. Kendo adwa ni wang'ia ne weche mopogore opogore ma gazet ondiko okinyi makawuono kaluwore ni en mana ling'anya legacy ma mosenindo Raila Amolo Odinga oweyo e pacho kae. Kwadhi it gazet mar 2 mar gazet mar Daily Nation ondike kanyo ni Raila the deal maker who redefined power in Kenya. Matene nitiere lokruoge mopogore opogore mane oketo e paw siasa ma pacho kae. Kendo aneno ka picha mano mar oket kanyo mano picha ma gazet mar Daily Nation oketo it gazet mar 2 kanyo aneno ka en picha mano mar Raila Amolo Odinga kane entiere e wanyalo wacho ni e polling station e achiel kuom kuonde mag luto ombulu e pacho kae nikech kineno kanyo mago ballot boxes taneno ka maino ndik president moro ni akia ni en mane to magi gin mana moko kuom yore mamoluor Raila Amolo Odinga ne oloko godo kit telo e pacho kae. Barack. Joyce, sigara mondik gi John Kamau ite mar 2 gi ite mar 3 nyiso ayanga ni migosi Odinga ne jatelo manene iluongo ni deal maker, nyiso ni teko mar sirikal e pacho ka sirikal moro amora mane nitie ne luorore kuome ene mane no nyalo wacho ni tiyo kata ok iti. Onyisa yanga kae kaka ne otiyo gi Moi, otiyo gi Kibaki, otiyo gi mano osedhiro taya Uhuru Kenyatta to kendo nyaka jatelo mar piny masani William Ruto. Nikech kaneno ka wanyalo mana akeko nyalo sudo malo matin e gazet mar mondo mi wang'ia ne kidets kata moko kuoma tarige makoro gazet mar Daily Nation oketo kanyo mano kochakore higa mar 1945 kanyo wacho kanyo ni mane higa mane onyuole mosenindo Raila Amolo Odinga ne onyuolo kanyo ne onyuole at Masenos Church Missionary Society Hospital mano ka wuon mare en Jaramogi Oginga Odinga mane en jalup jatend piny mokwongo kata Kenya's Vice President kaachiel kod min margi mano Mary Juma. E higa mar 1982 kanyo bende waneno kanyo ni mane higa mane Raila ne otwe kaka jal mane koro ne otemo loko loch mar mane en jatend piny Kenya mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi kama koro ne otieko higni 6 ka entiere e solitary confinement. Wang'e ni ndalogo ne jatend piny kawo mana ondamo mano mar twe itok teri kate doho to chieng' ma chunye olendo ema seche moko wacho ni koro goleuru. Higa mar 2007 achiel kuom higa ma piny Kenya bende ne en mudhe pacho kae. Tok yiero mar higa mar 2007 wacho ni mane yiero ma koro ne okelo gino miluongo kanyo ni post election violence. Tok Raila ne oseyombe yiero mane omiyo Moi Kibaki
obedo loch. Mago mana moko kuom tarige magazet mano mar Daily Nation oketo. To kopogore kod mano, benaneno ka bathe kanyo it gazet mar adek. Benaneno ka nitiere moko kuom wanyalo wacho ni kaka Raila Amolo Odinga ne obedo ahinya to e pap mar jasiasa e pacho kae. Anno kokete kanyo ni kochakore higa mano mar 1992 nyaka higa mar 2013 ne ochako ka en jaod bura mano Malang'ata. It gazet mar adek kanyo. Barak. Ne en jaod bura Malang'ata, bang'e oduogo bedo jatelo mar migawo mar teko kata energy mano kowuok higa mar 2001 nyaka 2002. Ochako bedo prime minister mar Kenya 2008 nyaka 2013, kendo ochako bedo gi lemo e continent mar Africa magima kata bara mar Africa, iluongo ni African Union High Representative. Obedo ambassador e yore mag tudruok kata e yore mag infrastructure. Aito oboke ni bochako wacho ni ngimane mar siasa no odhi obedo ng'ama ne riwore gi jo siasa mamoko kane gitemo mondo miyo gikaw telo mondo giber piny mar Kenya. Owach kae maler ni nitiere riwruok mar NARC mane no odonje 2002 mane no wacho ni Kibaki tosha, mabende wacho kane no loko kit siasa mar Kenya kabisa mane no miyo Kibaki odhi obedo president. Tichake wacho ni Uhuru Kenyatta no donjo godo e handshake mano 2018. To jatelo mar piny masani William Ruto no donjo godo e gima ne wang'eyo ni broad based, mano miyo chama mar ODM odonjo e arrangement mar broad based, mano odonjo gi William Ruto. Koro onyis eling'anyo kata mana legacy mare moweyo mar kedo ne piny mar temo mondo Kenya ne bed gi katiba manyien ma Kenya no oyudo katiba manyien. Sand mane no neno, twech mane ne otwe godo kowuok 1982 ndalo mane ni tem loch mar Kenya kabiro nyaka lweny miluongo ni liberation, mano mane no ogolo section 2A mar katiba mondo Kenya ne bed gi chama mang'eny. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo mage moko kuom gigo mabobedo kwa paro godo mosenindo Raila Amolo Odinga. Kendo aneno ka gazet mano mar Daily Nation bende piny kanyo giketo wechego mag legacy. Ka bende Raila Amolo Odinga iwacho kanyo ni was the architect of Kenya's protest politics and one of Africa's most enduring opposition leader. Jatenda kweth mane keto sirikal tesre e pacho kae. Tich mano chako timo kata ting mano chako e higa mar 2013 kendo nomako motegno ahinya. Ka bende iwacho kanyo ni ene makoro ne okelo lokruoge mopogore opogore e katiba ma pacho kae, mane momiyo Nyakwara Mugia Jwang' nyaka sani koro nitiere kod duol kaluwore kod kaka mosenindo moluor Raila Amolo Odinga ne oketo maino mare neno ni katiba oloki kendo jopenya obedo kod lokruok makare. Adonwa dhi e it gazet mar Ang'wen kaachiel kod mar Abich. It gazet mar Ang'wen kaachiel kod mar Abich, Barak, aneno ka en pichni mopogore opogore ma oket kanyo Nyakwara Mugia Jwang'. Gin pichni mago mag kit lit kaachiel kod kuyo ma jo Kenya ne nitiere godo e kor gwenge mopogore opogore odiochieng' manyoro e kinde mane milome kotudore kod tho mar Raila Amolo Odinga ne ochopo e itgi. Kwanyalo mana dhi it gazet mar Ang'wen wachak godo kanyo, aneno ka oket pichni e bore Nairobi kae odiochieng' manyoro kata bende na yudo thuolo mar chopo e CBD. Dukni mathoth ne oloro, matinde ni jopiny ne nitiere kod buok. To king'iyo kit pichni kanya no koket picha mano mar min piny kanyo Mama Aida Odinga. En bende wachni nogoye kod buok ahinya, nitiere kod kuyo kanyo. To ken mana e boma ma Nairobi kae, e gwenge mopogore opogore. Bende aneno kanyo ka nitiere mano members of the Luo Council of Elders. Gin bende odiochieng' manyoro ne gichopo Ofafa Hall e kaunti ma Kisumu ka giywago mosenindo Raila Amolo Odinga. Joyce mana kaka isewacho, it oboke ni mar Ang'wen gi mar Abich nyiso ayanga tipo mopogore opogore kata pichni mopogore opogore manyiso kaka odiochieng' manyoro ne chal. Piny ochiew kata chieng' no otamore wuok malong'o, apani ni neno. To wan gi tipo kae mar ker mar Luo Jaduong' Odungi Randa kod Haji kanyo ka gin Ofafa Hall Kisumo ka giywago go mose wewa migosi Raila Amolo Odinga. To picha ni to it oboke ni kendo nyiso tipo mopogore opogore. Waneno johera mag Raila Amolo Odinga
e pare ma Karen koting'o tipo mare ka ywak ahinya mokalo kanyo. To tipo malitna mogik aneno tipo kae mar Mama Aida Odinga ka omako dhoge nono makata gimowachi onge, pi wang'e chwer kabisa. Aneno nyaka johera mag Raila Amolo Odinga kendo ka nitiere Kenyatta Avenue mano boma ma Nakuru ka ogawre go boke mopogore opogore ka giywak ka gin e apaya. Aneno tipo kendo kanyo mar johera mag Raila Amolo Odinga manyo donjo e boma ma Nairobi e apaya mopogore opogore. Aneno ka moko ringo e Kimathi Street kata apaya ma Kimathi ka ywak kogawre gi bendera ma Kenya. Nitiere tipo mopogore opogore kata e boma ma Nakuru johera mag Raila Amolo Odinga moko onindo e ndara ka ywak kanyo kabisa. To nyaka boma ma Mombasa ne nigi kuyo mokalo ka johera mag Raila Amolo Odinga ne ywak e gwenge mag Bangladesh. Joyce. Nyakora Mugejong, magi gin mana moko kuom pichni matin ma gazet ma Daily Nation oketo. Kata kamano, e gwenge mopogore opogore odiochieng' manyoro jopiny nowuok oko ka ging'iso lit ma gintiere gode kaunti ma Siaya, e gwenge mago mag Bondo, e dala Raila Amolo Odinga mano Poda Farm. Bende jopiny nochopo kanyo ka giywak ne gintiere kod lit e chunygi kaluwore kod thuon ma koro onindo e bade. Adonwa dhit gazet mar auchiel mar gazet ma Daily Nation. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ndalo 7 mag ywago mosenindo Raila Amolo Odinga. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne nitiere kod lit, ne nitiere kod pek e chunye ka koro ne ogolo milome makamae, ka koro ne oyango ni jatend piny Kenya William Ruto wacho kanyo ni nowacho ni mosenindo Raila Amolo Odinga ibo bed ka imiyo kanyo state funeral. Ka koro wacho kanyo ni state funeral committee ibo bed ka itelo ne kanyo kod jalupa jatend piny Kenya Kithure Kindiki kachiel kod senator e kaunti ma Siaya ma bende en owada gi Raila Amolo Odinga maduong' mano Oburu Oginga. Odiochieng' manyoro bende neno ka picha manitiere kanyo jatend piny Kenya William Ruto nokawo thuolo mar lemo dala jatend mosenindo Raila Amolo Odinga, kendo koro en kuyo machiendo duto mag sirikal ochung' nyaka e odhiambo machieng' mibo bed ka itero mosenindo Raila Amolo Odinga e kar yweyo mare mogik. Barak. Erokamano Joyce. Tipo maneno ka e ite mar ang'wen aneno tipo mar Mama Aida Odinga kod jatend piny William Ruto ka giwuotho e par ma osewewa migosi Raila Amolo Odinga ka gin gi kuyo mokalo kata king'iyo tiponi. To iwacho ni jatend piny no ogolo chik ni e ndalo 7 mabiro en ndalo moket tenge mar ywago kendo paro migosi Raila Amolo Odinga. Kanyo kwayo jotich sirikal mamoko bende owe gimoro amora ma gitimo mondo ni gibed kanyakla e ywago migosi Odinga. To king'iyo gima kata kisomo sigana mondik gi Moses Nyamori kod Ndubi Moturi en ni jatend piny oywaga ahinya Odinga kaka jal mane noketo maslahi mar piny mar Kenya mbele, ni ne oweyo ni en maslahi ne noketo tenge koketo ni en kinde te interest mar Kenya ne mane noketo mbele, kowacho ni migosi Odinga oromore mondo mi kopo mogik mar luor miluongo ni state funeral ma sirikal emotel. Odiochieng' manyoro jotelo mopogore opogore nyaka apisi mano mar jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta nochwalo ote magi mag kuyo kachiel kod lit ne familia mar mosenindo Raila Amolo Odinga. Ka bende aneno kanyo kachiel kuom quote ma gazet ma Daily Nation oketo en ote mar mane en jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta ka koro wacho kanyo ni Raila and I were navigators on opposing currents, charting different courses for the nation we loved. He was a formidable opponent and an invaluable ally. Mago mana kaka moko kuom jotelo nomedo ywago mosenindo Raila Amolo Odinga. It gazet mar 7 kanyo mana bathe kanyo. Mosenindo Raila Amolo Odinga ogai mar ODM noyango kanyo nowinjo bedni iike kata itere e kar yweyo mare mogik e thuolo mar seche 72 mabiro. Mano monyalo wacho ni en kaluwore kod wish mare e wila kata e oboke mogik mane ondiko kapodi en ongima. Mane momiyo wang'eyo ni okinyi ma kawuono ringre Raila Amolo Odinga sani koro nitiere e kor yamo kane owuok e pinyno mar India, kendo kochopo kanyo kar saa 2:30 mar okinyi ma kawuono bobedo komolo achiel kachiel e paw ndeke mano mar Jomo Kenyatta International Airport bore Nairobi ka. Matende ni temo mana lo gigo mane ondiko pinya
ka pod nongima mar mondo mi oneni kata obedo ni koro wito ngimane to dwaro mare mogik ochop kare ma onge ng'ata modhi ataro mar dwaro mare. Barak. Mana kaka iwacho Joyce, wang'eyo ni seche mawuoye ni ringre mar migosi Raila Amolo Odinga ni e yamo kendo bro lor e pacho kae gimoro saa 2:30 kanyo kata saa 2 ka kopo mare ibro tim kopo mare mogik ibro tim Jumapil, ma kaluwore gi gombo mane ne en godo ni mondo kowe within 72 hours. To waneno tiponi ka jodak ma Kisumu nowuok ka romb gi nyoro ka ywak mokalo. Weche nitiere ka eka ji golo paro mopogore opogore, to kata kamano wang'eyo ni kawuono gi kiny nyaka Jumapil chenro nitiere mabiro bedo chenro ma anyalo wacho ni biro dhi almost okinyi, biro dhi odiochieng' gotieno mondo miyo lek mare kata gombo mare ni chopi kata kete tin. Kanya kasani kin no sigana mondi kanyo kod Justus Wanga wacho kanyo ni buok mokwongo ne en ni owito ngimane. Buok mar ariyo en ni wacho ni mano no biro mana seche matin kende, to kalure kod jotelo mopogore opogore kata jogo madongo e familia mare kinde makoro ne gin ne giromo mane kar jot mano mar jatend piny Kenya. Giwacho kanyo ni Raila ne oweyo mano wanyalo wacho ni en chik kata directive malongo no winjo be ni ike e kin seche 72. Kata kamano gima koro liekore kae ni koro kalure ni ringre ma kamano wuok boma mano ma Mumbai e pinyno mar India ka oduoge pacho kae. Penjo koro penjore ni to koro seche 72 gi obo bedo ka olwar kanye, to wang'eyo ni seche 72 oseyang ni obo bedo chieng' Jumapil kama koro ibo bed ka ikete e kar yueyo mare mogik. Kata kamano magi duto ne oyangi kata wil mare ne oyango dichieng' manyoro kod okil mare e kinde mane gintiere romo e kar jot mar jatend piny bore Nairobi kae kachiel kod familia mano mar Raila Amolo Odinga kotel nigi kanyo kod owadgi mano Oburu Oginga ma en senator e county ma Siaya. Bathe kanyo bende no ka od bura bende koro ne owacho ni gibo bedo ka gi adjourn mano romo mar gimo winjo be ni gintiere godo to kwinjo milome kotudore kod tho mano mar Raila Amolo Odinga. Weche makamagi no wacho dichieng' manyoro kod speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula. Barak. Speaker mar od bura mamalo Wetangula no yuaga ahinya migosi Raila Amolo Odinga kowacho ni od bura mamalo dhi bedo gi thuolo makende kata mayanga mondo miyo jood bura mopogore opogore olosi kuom ngima mar Raila Amolo Odinga kata gi ywage giyud thuolo mar ywage. Wageno ni wajumbe mopogore opogore biro yudo thuolo mar ywago migosi Raila Amolo Odinga. Ting'eyo ni ma nochakore nyoro kuma wajumbe mopogore opogore nogolo pachgi. Waneno kae ni nyoro ne ochuno wajumbe mondo orom mapiyo mondo urum e wachni, to kata kawuono wang'eyo ni pod gidhi bedo. Joyce. Nyakwara Mugejo mani nyalo somo it gazet mar Abira. Dono adhi mana mapiyo piyo to take nondo mar gazet. Ite mar 8 kanyo, Raila was my brother, patriot who stood tall for our country. Maoka luore mana koda moko kuoma iwacho ni kaka iparo mosenindo Raila Amolo Odinga kendo wach makamagi no wach kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde makoro en bende ne ntiere kod lite chunye e kinde mano ywago mosenindo Raila Amolo Odinga. Wacho kani he impressed me most with the clarity of his conviction that the Kenya we want is within reach. Matende ni Kenya mawadwaro wanyalo chopo mano kaluore kod gigo mane mosenindo Raila Amolo Odinga ne wacho. Barak mana mapiyo piyo kapok watieko. Mae kaka ne jatend piny migosi William Ruto nyoro no ywago ma osewewa Raila Amolo Odinga. Wacho ni Raila Amolo Odinga ne en kaka owadgi to ne en jal mane no keto maslahi mar Kenya mbele seche duto. Oywago migosi Odinga kaka ng'ama ne kinde duto mane no timo siasa kata mane ne telo. Ne en ng'ama weche duto mane no timo mondo ng'ini Kenya no bedo piny maber. Nyakwara Mugejo adwa ni watie kod machinglo mano manitiere it gazet mano mar 17 mar gazet ma Daily Nation. Machinglo makamano bende onyiso mana gigo matimore pacho kae lit kachiel kod kuyo ma jo Kenya nitiere godo odiochienga
makawuono kata kochako odiochieng' makawuono kende kochakore odiochieng' manyoro bende mano kotudore tok winjo milome mano mar tho mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. It gazet mar 17 kanyo king'iyo machinglo makamano Barak en mana giketo picha mano mar mosenindo ogai mano mar ODM Raila Amolo Odinga to gindike kanyo ni final handshake Raila Amolo Odinga mano RIP, rest in peace baba, 1945 to 2025 Barak. Aneno machinglo ni iluongo ni final handshake, nyiso ni mosruok mogik ma migosi Raila Amolo Odinga obedo godo gi Kenya mangima kata jo Kenya kaluwore gi tho mare. Nyiso ni ne en jal mohero kwe seche duto to nosebedo gi mosruok mbele mokalo mwang'eyogo to ni ma koro biro ne ni ma koro yude ni to koro omosore mogik gi jo Kenya. Joyce. Nyakwara Mugajwang' matut kotudore kod mano Life and Times of Raila Odinga wacho ni souvenir edition gazet mano ma Daily Nation odiochieng' ma kawuono nitiere kod souvenir edition kendo kinyo gazet inyalo somo matut kotudore kod ngima kachiel kod gik mopogore opogore ma Raila Amolo Odinga ne otimo mano chakre nyuol mare higa mar 1945 nyaka higa ni mar 2025 mowito ngimane ka en ja higni 80. Mago duto inyalo somo e gazet ni mano ma Daily Nation. Adno wangi mana wach mantiere it gazet mokwongo mano ma The Standard kae to walod nondo mar gazet anno ka welo osechope studio kae. It gazet mokwongo mano mar gazet ma The Standard gindike kae ni enigma bows out. The man, myth, legend. Mano kaka gin gi ywago Raila Amolo Odinga. Oboke mar Standard koro bochako kete e yo malong'o ahinya ka giwacho ni Agwambo ogonwa oriti mogik. Nyiso ni enigma gi dholuo en Agwambo. Ogoyo oriti mogik. Oboke ni yango ni to Raila Amolo Odinga ne en jal machalo nade. Joyce. Nikech aneno kondike kanyo ni nen freedom fighter, reformist and the country's most enduring opposition leader. No wito ngimane odiochieng' manyore pinyno mar India. Barak. Joyce, oboke ni wacho ni Raila e kinde duto te ne en ng'ama ne gore ne ratiro mar oganda iluongo ni freedom fighter. Nokelo lokruok mopogore opogore e pacho kae moboke ni wacho miluongo ni reforms. And en jatelo mane iluongo ni jatelo mane pingo sirikal kata mane nobalo gi sirikal to lakini nokolo weche mane no gombo ni mondo jopiny ong'e maricho mane dhi mbele sirikal seche duto. Oboke ni oywage almost ite duto te mantiere oboke mar Standard kawuono kata king'iyo ite mar 2 nyaka ite mar 3 nitie tipo mokalo tipo mopogore opogore. Joyce, wan kae gi tipo mar migosi Raila Amolo Odinga kod mano osebedo jatelo mar piny mar Nigeria mano Olusegun Obasanjo. Wan ka gi tipo mar migosi Raila Amolo Odinga ka en gi jatelo mane nosetayo Kenya Daniel Arap Moi indalo mane en jatelo mar NDP mane Raila notelo ne NDP kod tipo mopogore opogore. Aneno tipo kane ne omake mano 1982 e weche mag coup mane ne obedo to nitie tipo ka mar nak ka en ka achiel gi migosi George Saitoti, aneno Simeon Nyachae, Mudi Awuori, Kalonzo Musyoka ka achiel gi Mwai Kibaki gi jotelo mamoko. Nitiere tipo mopogore opogore. Bende nitiere tipo mano gino mane otimore mano mar Nasalida Raila Odinga e kinde mane obedo sworn in kata nochamo muma mano ka nobedo sworn in gi lawyer TJ Kajwang' ka nobedo sworn in mano e alap gino mane otelne kanyo kod Miguna mage moko kuom gigo mabobedo kwa paro godo Raila Amolo Odinga. Wachni mogik ka waloro nonro mar gazet okinyi makawuono thuolo marwa emoserumo. Barak. Joyce, otimore marach ahinya tang'eyo ni Nyasaye ong'eyo kendo bro hoyo chunywa waduto bro hoyo chunywa kaka jo Kenya. Watimo mos makende to wakwayo Nyasaye mondo otele weche duto. Erokamano ahinya Barak Oduor kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono ibi walidh ne Nyakwara Mugajwang' gigo manitiere gazet. Nyakwara Mugajwang' gazet okinyi makawuono Daily Nation kod The Standard omenyo mana sigana mar thuon ma piny Kenya olalo mano Raila Amolo Odinga. Inyalo somo matut kotudore kod mano mar mondo min bende e kinde mwaywago Raila Amolo Odinga tibedo kod ng'eyo matut kit ngima mane odage pacho kae.
kaka ne okonyo e kelo lokruoge mopogore opogore e pacho ka. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo ka duogo tabo bedo ka bedo piny kod welo mar mondo mi wamed poro wach kata medo goyo mbaka kotudore kod ling'anya kata legacy mar mosenindo Raila Amolo Odinga. Kik idhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app.